Oswach Kenya kinde kod jaode jumbe mokalo chien motelo ne kao kang mar dhi dere kamaro. Apisa mag obila mokete sendo obila Mandhiwa ne osemi lipot kotenre kod wachni. Kana chiyo gokinyi kawuono, ng'at miluongo ni John Aget Jowi, bana achiel kuom joma rito, nobiro ira monyisa ni ng'ato dere dalane ma ore. Koro ore ni jaka Nyamkago. Koro ore ma jaka Nyamkago ni chal gi man nyocha ochwanyore gi chiege manyar John Aget Jowi ni dak gi kuma gidake ka Nyamkago kono. Koro chiege ni noringo owe. Koro ka chiege owe to koro kobiro meko manyo chiege biro mondo mi owuo gi John Aget Jowi. Mochike ni mondo bi oduogo odiochieng' machielo gi wuo. Kane John Aget Jowi chiew kawuono to yudo ka ore no odere duk sirith kaka nonyuole e varanda mar ode e Kaguria sub location ka. Kendo ne ase report ne police station ma Pala kendo ne OCS Mandhiwa. Tol no wuok awuoka goda thurgi, tol no kata tol makao chal gi moga ka Nyamkago thurgi. Ka penjo wuon John Aget onyisa ni jaode no onge dala pok obiro kata dala ka gikia kata kuma entie gi samo wuoye. Komachielo en ni penje mar jo klas 12 KCSE ma higani ne ochakore yango kinyi makawuono. Kamber jatend migao mochung'ne weche mag penje mana Julius Ogama Migos ne otelo ne chenro mar yawo tese kata containers mane oting'o penjgo. Ka chenro ma kamano time kaunti ma Kwale, seja bende county commissioners kaachiel kod directors mopogore opogore ma ochung'ne weche mag somo sub counties mopogore opogore bende notelo ne chenro mar pogo tese mag penjgo. Ka e kaunti ma Bay kwan jopuonjre maromo 34,859 bende ne ochako penjgi mar KCSE e yo makare kuonde timo penj kata examination centers maromo 300 duto e kaunti ma Bay. E kwan jopuonjrego, lipot yango ni jopuonjre ma kwan giromo 18,128 kuomgi ne gin joma chuo. Ka bende joma puonjre ma wakeini kata manyiri ne gin 16,716 to kod 16. Mano director mochung'ne weche mag somo sub county ma Homa Bay mano Ziada Osano kod jalup county commissioner Charles Mwayaya kanyakla ne otelo ne chenro mar pogo tese mag penjgo ka chenro makawano timore e apisi mar county commissioner. Ziada ne onyiso jopuonj madongo mag sikunde mag sekondar kata principals mondo mi koro gibed jogo mobidhore kineni ma penj mar jo klas 12 KCSE dhi e nyime. Ne onyiso apisa ma bende rito penjgo mondo mi koro luw chike duto manoket kod duol mochung'ne tayo weche mag penje pacho ka NEC. Ka bende olero ni okenge duto seketi makare mane ni onge chochni moro amora ma obiro bedo e kinde ma penjno biro dhi nyime pacho ka mangima. A whole 31 centers receiving the exams with no incident this morning. We expect that as they get to the schools, everything will work well. We have been able to register and prepare through the year to the culmination of today as they begin a total number of 3,993 candidates who are sitting their KCSE exams beginning today. And we expect that all will be well with them. We actually want to wish them success even as they leave the container to their various centers. With me here is my colleague from the Teacher Service Commission, whom we have worked in great collaboration. They have been able to ensure that in our centers we have enough supervisors and enough invigilators to take us through the examinations. The regulations require that all the phones for all the officers that are undertaking the examinations be put under lock and key, and the key is supposed to be kept with the supervisor. We expect that all of us who are in the exercise will uphold that. We do not expect that we have any other phones in the centers. Weche moko motenore kod mag penje ni jopuonjre makano romo 31,627 sani bende timo penj margi ma jo klas 12 KCSE e kuonde timo penj kata examination centers maromo 290 kaunti ma Migori mangima. E kinde ma penjno ne ochakore ayanga okinyi makawuono. Jopuonjre makwan giromo 15,788 kuom jopuonjrego gin nyiri, ka jopuonjre moko makwan giromo 15,909 mamoko to gin nyithindo ma jowuoyi. Apisas ma bende ochung'ne weche mag somo e kaunti ma Migori oyango ni penjgo ne ochakore e yo makare maonge kod chochni moro amora. Seyo bende manotimore penj ma jo grade 9 kata KCSE bende ne otieki ayango odiochieng' makawuono ka jopuonjrego ne otimo penj mar social studies kod CRE
mane ochakore saa 2 to orumo saa 5 e wang'e mar okinyi ma kawuono. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primar Daniel Okelo ne olero ni penj mar jograde 9 ne oriti e yo makare kendo onge wach moro amora mar kuo mar penj mane one e kinde penjno. Kawuono watieko penj mogik mar jograde 9 miluongo ni KCSE. Anyo waneno kaka penj oseti to gi kaka nyiche jopuonj puonjo. Aneno ka giseto kolore gi gik mane nyithindo puonjo. Onge exam modhi oko monyalo wacho ni odhi oko mar kaka ni puonjo nyithindo. Gima opuonji olore gi kaka ne nyithindo opuonji. Omiyo nyithindo kanane kanigi hard time gitemo their level best mondo giduok penjo kaka nyalore. Ufa penj duto manotim practicals gik mamoko go notim gi yo maber. Onge gima notim e yo marach. Kendo apuoyo Kenya National Examination Council ni ne gitimo maber. Weche moko nyakoro Mogajwang' en ni riwruok mar jopuonj NAT koro buono mar biro dhi e doho kadiponi piny owacho biro chuno jopuonj duto mondo mi owuog okumba mar thieth mar Minet maginie sani kendo gidhi nyaka okumba mar thieth mar SHA. Ka jagoro mar riwruogno e gwenge ma kadho wadh nam chumbi mano Dana Lo bende wacho ni nyaka sani midhiero mapek pod medo mako kata kwako okumba mar thieth mar SHA, omiyo jopuonj pok oikore mar donjo e chenro machalo kamano. Kuna utata ya mambo ya SHA na Minet ambao walimu wameona wamepanic sana kulingana tangazo kwamba kifika tarehe 1 Disemba walimu wote watakuwa wamehamishwa kapelekwa wapi SHA. Kama tunaenda SHA basi ni lazima zile hela ambao walimu waliweka kwa insurance yao kitita cha bilioni 21 warudishie walimu kwa budget kwa nini kwa pay slip yao ama wa consolidate katika mshahara yao. Rural urban private hospital hawajasikizana na serikali bado wanadai. Sasa walimu hao 450,000 pamoja na watoto na familia yao karibu 1.8 million watahama mara moja kwenda kwa SHA bila mpangilio. Bende giwacho ni luoro margi en ni omenda maromo bilion 21 magisesole okumba mar thieth maginie sani mar Minet kidek biro lal nono kaponi koro gibiro otobio chungi mondo mi koro gidonji okumba mar thieth mar SHA ka ochopre tarik 1 dwe mar 12 mar higani. Abdul Kadir Makodi en jagoro mar riwruok mar NAT e kaunti ma Kwale. Saa hii kwanza bado kuna matatizo ya watu wa Minet. Kuna maswala ya pre-auth. As I'm speaking, kuna walimu kama 5 saa hii wamenipigia asubuhi bado hajakuwa pre-auth. Kama kiwa Minet iko vile na sisi tumekubaliana nao muda mrefu, leo tunachukuliwa kiolela tunawekwa kwa SHA. Sisi kile tunaongea lazima kwanza tuweke kwa meza tuzungumze. Hatuwezi kukubali kuchukuliwa kwa SHA bila kuwa na mkataba rasmi. Kama serikali itafika tarehe 1 hajaongea na muungano wa walimu NAT, sisi tutawaambia halmashauri kuu wa muungano wa walimu NAT waitishe mgomo mara moja ama tuende court to stop hiyo. Nyakoro Mogajwang' weche gimedo biro ni kamoro mora maintie kokale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Familia mar mane en ogai madunbu siasa mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga wacho ni pod gin gi buok mokalo kolure kod tho mar Raila manotimore tarik 15 dwe mokalo e piny mar India. Dr. Oburu Oginga bende en wadgi Raila maduong' wacho ni tho mar Raila ne otimore bang' kane osethiedhe remo manochokore wiye kata blood clot. Kata kamano Raila wuon to ne otho ka ong'eyo ni ne okwal loch mare kaka jatend piny yiero ma 2022 makmana ni ne oyie donjo e sirikal mar mondo mi nores oganda jo Kenya ma bende oganda jo Kenya kachiel kod piny Kenya mane osenjawre mokalo gi weche mag ng'anyo kachiel kod tulo makinde duto ma bende ne okel kod kweth mag Gen Z. Dr. Oburu Oginga ne oyango ni Raila ne ochopo e boma ma Kerala mantiere piny mar India bang' kane osewuok Mumbai kama ne odhi thiedhe kolure kod chandruok mar poto mar remo mawachore ne ntiere wiye. To kata kamano ne oduogo wito ngimane e yo mapoya nono, wach ma pod mako dho familia mare kachiel kod oganda jo Kenya duto nyaka chop sani. I was quite shocked
I did not expect him to go so abruptly like that. And we were to meet in Dubai as he was going to be there for about 4 or 5 days. And that he was being resuscitated in ICU. I also almost collapsed. How we managed to survive, we have not recovered yet. Oburu kata kamano lero ni familia mare Raila. Oburu kata kamano lero ni Raila ne oter Mumbai Jumachiel bang' kane teko mag yedhe obedo ni thiedhe godo e pacho ka kolore kod wach mar poto mar remo ma nitiere wiye. Teko mar yedhego ne odwa bedo mathoth momiyo ne otere e piny mar India mondo mi noyud chenro mag thieth. Ema gikone to koro ne oduogo wito ngimane apoya nono. Wach ma bende Oburu wacho ni pod okawogi gi buok kendo giwuoro nyaka chop sani. Some clot which was discovered in the head, it was being resolved by our doctors here in Nairobi, but they were using strong medicine called steroid, which was wearing him down. That's why you saw him pulling out of some public functions, because he was feeling weak and tired. But when he went to India, they managed to clear that clot. So by the time he left hospital there, he was up and about. Gikanyo no nyakura Ramogi mochope giko mar mi weche manyien kaka ne gimol no meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Tudri kod nyakalo ne ka ngoromo sa 10 mar biro weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny Radio Ramogi kar chuny Ramogi. Saa en 7 kalo dakika 16 tiende ni thuolo na mar bede studio serumo kato rumo kikisudi nikech awiye lwedo mabeyo sana lwet kasuku Rafael Wod Nyachula ogwel kamin mare odhite chenro mar Donse Monday edition kanya sach ko ritimorita warom sa 12 wange warom sa 12 wange Ramogi TV wadhi wapenje laktar matin kao kamano kiny tangwene wange warome wangonya ngilungani Ruth Otieno oriti ruma sane. More talama ukenya jokumbuye tuto an malawa tenya jabutere aolo ni Patrick Mos woi moro mwenda orako akimore talama ukenya jokumbuye tuto in Patrick nyasayo metingi mamato Wod Agustino Kimeri Anyango mama Chinyegi Pisoko Okoero chafuka mwobetie Yaodi Grace Ginanya Kinango Komindano wino Kimai Komondi Okego Kot Preste Watiri wogo siep eka wabet ginyalo e Kenya sani Okego kot peste Watiri wogo siep eka wabet ginyalo e Kenya sani Patrick Okech Ngama pime kodiero Olongo walime Chino meto nyaka finyoru Irine
Irinele mielo rumba Kongoto wa yoma yoma Minelele goyo zikala Patiwinya kakadiali Wana Patrick Oke Nama pime kodielo Olongo walime Chino meto nyaka pinyoru Irinele mielo rumba Kongoto wa yoma yoma Minelele goyo zikala Patiwinya kakadiali Malura inya gitimne jakamrimbo pati pateko inga malura inya gitimne jakamrimbo osepe mako wunda kidogi kenin gishina mane kinyise tose boru mogi kanyo uruweka uromo tumose mirakiko lakini pacheko Totimo Tondratego O Patia Luri Wana Patrick Oke Nama Pime Kodiero Olombo Walime Chino Meto Nyaka Pinyoru Irinele Mielo Rumba Komoto Ayoma Yoma Minelele Goyo Sigala Pati Nyaka Kadiali Lakini Pacheco, happy making Yawara. Lakini Pacheco, happy making Lando. Lakini Pacheco, happy making Walter Nyanyo. Lakini Pacheco, happy making William. Lakini Pacheco, happy making Yomano Kotongo Kenyaka. Oh, Patia Luri, Wana Patrick Oke, Mama Pime Godero. Olongo walime Chino meto nyaka pinyoru Irinele mielo rumba Kongoto ayoma yoma Minelele goyo sigala Pati jaka kadiani Oh, pati yeye Usepote akamoe Pati baba Aja ukeja kone wake Oh, pati yeye Usepote akamoe Pinyoru, Irinele mielo rumba, Komoto ayoma yoma, Minelele goyo sigala, Pati jaka kadiali. Pacheco
View sasa kilituko mbayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela e dhok ma iniwuon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo ke dwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Kitambo di mari masimu ka account number kaeto kisling prabich mondo chakre tuke kod do points prauchiel mondo kiti thuolo ber mar bedo jaloch. Kaka bedo donja View sasa e ka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Opwodha kod BCLB license number 0000276. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoro manyien ma ino kod adier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Le grand président, ingénieur Wodefibi. Ndani ya Barikiwa studio. We, danse. Ah, danse. Ah, Kasuku Rafael Wodenya Chula Subanis Boy kutoka Nairobi hadi Kisumu, Mombasa, Kakamega, Webuye, Moyale, Garissa, Mandera, Mtito Andei Voi, Kenya mzima hadi diaspora. Donse kutoka Nairobi, Kisumu hadi Mombasa, Machakos, Kakamega, Webuye, Kikambalala, Moyale, Mandera, Wajia, Navoi, Mtito Andei, Malaba, Boda, hata kule Amerikani, Europa, hata Asia, watu wanapenda donse na Kasuku Rafael. Kasuku Rafael le champion. Ah, donse.